Johala ma Kariobangi ywak ni nitiere medruok mar rawere ma timbegi njendeke ma monjo mwandugi, kwalo kendo wegi kod lal mararia. Giwacho ni gin kod luoro ni pono ni okenge mowinjore ok oketi e tim e kinde mowinjore. To dipo ka chal mar arita e Kariobangi obedo monjaore e kinde campaign kod yiero mag 2027 machakore higa manyien. Cynthia Onyango nitiere kod ler. Peterson Kimathi osebedo ja ohala mar lewni e Kariobangi kuom higni mohewo 2 kendo wacho ni ohala osebedo maber. Kata kamano, kuom dweche 2 mokalo, ng'anyo kod ywaruok e kind rowere ma kono osemedo kuo magisani oweye ka okwano lal mar mwandu mohewo Sh300,000. Gimirima, Kimathi wacho ni osebedo rawera matiyo matek mondo los mwandu ne, to ng'anyo makinde ka kinde kod ywaruok mar kweth rowere moko e kar dak ma Kariobangi sani oweye kod lal makelo penjo e chunye kaponi otimo ohala makare koso tenda rita kwe e magoye piny. Asa hizo pesa nilikuwa nafanya vibarua usiku kwa Muhindi. Nilikuwa nalipa shilingi 400. Na 400 ndio nyumba, ndio chakula, ndio savings. Nilikuwa nimejinyima. Tulikuwa tunaishi vijana watatu. Kikore owacho ni kuo osebedo mathoth kaluwore ni rowere onge tich kendo kawo thuolo moro amora ma giyudo mar timo timbe njore makoro kelo luoro e chunygi kaka jodak kod jotimo ohala ma ogeno e kwe e ka ohandgi tim maber. Mimi sidhani kuna watu wanapigana. Shida ni wezi ndio wengi. Mwizi akisikia kuna vurugu mahali anaingilia. Akiingilia wezi wote wanapata chance. E ywak achiel, Moses Okumu ma bende en jahand gige dusruok wacho ni ywaruok e kind kweth mar rowere go oweye kod lal mar mwandu ma osebedo ka ogeno e ngimane katendo bila to wacho ni timo matin ma okel geno. Stock Kenya nilikuwa nimeongezea that week ilikuwa karibu 50k something zote, na hizi vitu ziko hapa kuanzia hapa hivi zote kuna kitu ilibaki hata moja. Giwacho ni tenda rita kwe osebedo ka owegi e thim e kinde ma ywaruok mar rowere go to medo mana kelo pek kendo kelo luoro e chuny jodak ni to en ng'a mabiro mako badgi e kinde ni malweny medo mana kelo lal. Kama serikali ndio mnaweza keti nao muone mtasuluhisha maneno and they are not even in the position of helping, hata wewe utaenda kama unaibiwa na unaweza ibiwa na polisi yako hapo, utafanya nini? Jumbe 2 mokalo, jodak ma Kariobangi nonyiso ywak margi ema giwacho ni kwethno njao kwe ma Kariobangi kendo weyo moko kuomgi ka kwano lal mar mwandu mowang' kod adhonde mag beti. Wamechoma nyumba za watu. So mi yesterday wakati tundu natoka hivi kwa nyumba kidogo ninapata watu na mapanga wamedipata. So in the way of self defense kuweka tu hivi mikono wamenikata. Ginyiso sirikal kokalo e tenda rita kwe kod tend county ma Nairobi mondo donjre wach rita kwe ma Kariobangi mondo konye duoko chien hinyruok kod lal ahinya to kapok jo Kenya ochopo machiegni kod kinde yiero mahinyo nyayo timbe njore. Tunaingia wakati wa kampeni, kwa hivyo watu waangalie kwa usalama. Like kitambo tulikuwa tunafunga late. Sasa hii ikifika 6 unafunga vitu zako. You never know maandamano inaweza tokelezea from nowhere. Etemo marwa mar yudo duoko mar jochiw arita kwe makono ewi ywak mar jodak, obila ma walosogo wacho ni Kariobangi ni kod arita makare kendo onge lipode monyonore ma osechopnegi ewi nok mar arita. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kwa Kariobangi atiri nyake kaunti ma Homabay seche maduol mar governors dhi nyime gi timo ikruok